Tire nyako wuode moro masomo e college to nonyise ni nyiri metango ong'iga ng'iya kon lakini kochopo kar nyombo odog pacho dhi okawo nyako dala. Safar mar odhiambo weche manyien biro ni ka Dimbas. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche matuch ka kod kacha, wan kodi ondamo kondamo mar yangoni motimore gwengewa. Weche manyien gi James Rabala. Prime Minister machon Raila Amolo Odinga odhi makuno nende biro rakore to gi jochung' ariyo moko magi laro godo lemo mar bedo jakom mar riwruok mar African Union Commission. Jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki osingo ne duol mar governors ne piny owacho biro donjore mar konyo chandruoge ma omako duolno endo. Kod riwruok mar jochiw thieth mag Kuko koro dwaro mondo mi owuok oko duol mochung' ne okumba manyien mar SHIF e chenro mar thieth mar SHA. Weche matuch ka kod kacha, wan kodi ondamo kondamo mar yangoni motimore gwengewa. Weche manyien gi James Rabala. Prime Minister machon Raila Amolo Odinga odhi makuno ni biro dhi rakore to gi jochung' ariyo moko magilaro godo lemo mar bedo jakom mar riwruok mar pinje Africa kata African Union Commission. Twagno endo motisi ni the mjadala Africa Leadership Debate ma ibiro lande achiel kachiel kokale wang' jowi mar Citizen sa achiel mar odhiambo makuno ni dhi timore log tich mar African Union e boma mar Addis Ababa e piny Ethiopia. Odinga biro dhi rakore gi Mahamud Ali mawuok Djibouti gi Richard Randria Mandrato mawuok Madagascar. As the African lion, I've been asleep in the jungles of the Congo, but now I'm awake and I'm sitting on African gold, African oil, African diamonds, African iron and copper ores. I'm sitting on African bauxite, lithium and coltan and uranium, and I have the ability to transform all these materials that I have into wealth for the benefit of my people. End of the message from African Lion. Thank you very much, ladies and gentlemen. Twagno endo biro motelo ne yiero elaro komno endo biro rume. Chung' mar Raila elaro lemo endo osebir ka isiro kod jatend piny Kenya William Ruto. We have an opportunity as East Africans to produce the leadership of the Africa Union. This time round, it is the opportunity for East Africa to produce the chair of the Africa Union. And in our midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga. Echa moko bende jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki osingo ne duol mar governors ma pacho kane ni piny owacho biro donjore mar konyo chandruoge ma omako duolno endo. Kane oloso bura Nairobi kaendi jatelo nendo ne owacho ni deko mar omenda mag dongruok ma ichwalo ne counties ok en gima kare kama ne osingo ni gik ma miyo omenda deko ne counties gin gigo ma inyalo ng'i malosi e yo mowinjore. That discussion, we must face it head on and resolve it. We cannot have a situation where counties and county governments receive money, they're unable to spend it. But on the other hand, we must insist that accountability is for all of us. And therefore, we must have a way of bridging the gap between the viewpoints by the Council of Governors and the Controller of Budget to make sure that we assist both institutions, the COB and the COG, to deliver on their mandate. No institution has a right to frustrate the other. Both are pursuing legitimate interests. We must not use our mandates either to frustrate or to delay
delivery of services to the people of Kenya. Bende ne owacho ni ong'eyo ni omenda mar dwe mar 11 pok ogol ne counties ka olero ni biro gole juma manyien mak mana ni opuoyo governors kuom bedo gi horuok ewi wach omenda no endo. I can confirm without fear of contradiction that the worst is behind us. The country can only now move forwards. We can only move upwards. And thank you for your patience, because in the process, some of the commitments around devolution, like disbursements of monies to counties and other obligations, have been affected by this macroeconomic turbulence. We encourage more understanding, collaboration, and consensus building as opposed to confrontational approaches to sensitive issues like devolution. Riwruok mar jochiw thieth mag Kenya Union of Clinical Officers kata KUCO koro dwaro mondo mi owuo oko duol mochung'ne okumba manyien mar SHIF e chenro mar thieth mar SHA. Jochiw thieth goendo kokadho kuom riwruok margi noendo wacho ni ponono duol noendo ok obi okethi oko to gibiro chungo weche mag thieth e pacho kaendi mangima. Bende giseyo mokalo duol mochung'ne okumba mar SHA magiwacho ni opong' kod mibadhi kendo loro ne jochiw thieth goendo oko e timo handika makamano endo. Peterson Washira en jakom mar riwruogno endo. We have realized that the motivation for these people to do this is that this money that is paid to the KMPDC illegally, they have a way of channeling it back to themselves, and they are benefiting from the proceeds of that corruption money. That is number one, involving the facilities. Number two, involving the facility. It has been in the news that facilities are to be paid. The monies they were owed by NHIF are not even by the Social Health Authority. And there are many facilities that have reached out to us. Many of them, they even fear coming out because they feel when they come out, they are going to be targeted. Riwruogno endo ma heo jokanyo maromo 3,000 obwogo bago ng'anyo kinde jumbe ariyo mabiro ponono ni dwachgi ok obi oketi e tim kaka gisebedo ka gidwaro noendo. The problem that we have are the people who have been appointed in that SHA authority to ensure that they coordinate and ensure that UHC becomes a reality. And that is why we are asking the President, in the spirit of making UHC work, we need those people who are sitting there to be sent home. There are many Kenyans who understand, who are of goodwill, and who are going to help us so that we can be able to achieve universal health coverage. Eweche ma moko bende mapogore kod mano ene obila ma sub-county ma Homa Bay sani koro nono wach tho ma dichuo moro ma jahigni 50 mane oyud ringre ka oriere genga paya gweng' ma Wang'ang'a ei Kalanya Kanyango sub-location Okinyi ma kawuono niendi. Ringre Benado Goe ma jaus gwen e chiro ma Rodi Kopany kar chung'od bura ma Homa Bay Town ne oyudi kod jogweng' Okinyi ma kawuono niendi. Magi no yang kod jalup ruoth ma gweng'no endo Irene Awuor Nyamwaya no wacho ni jagono endo iwacho ni ne owuok dalane ewi odhiambo kato bang'e endo ne ok ochako duogo kendo kane odhi chenro meke mag dhi uso gwen go endo to ne ok oduogo kendo dala ka bang' man to ne odhi oyude mana ka en ng'atno endo ma otho kendo nitie oege nga paya kanyo endo. Nyamwaya wacho ni chich nyaka bed ni ne jago neno mabende ne onge kod hinyruok ma inyalo nene dende nyaka bende no ne kamoro nono eka koro ting' ringre nendo odhi owit kama no oyude no endo. No wacho ni ringre jago nendo ne osetere kar kano ringre jomotho makar thieth ma Homa Bay Referral Hospital e seche mabila dhi nyime kod timo nonro. Wacho ni nyoro no watich maber motero gige dala mong'iewo ne nyithinde chiemo moweyo kamo karo owuok koro odhi Borodika kaka ng'ato nyalo dhi Borodika road mana matin to Borodika koro kaka odhine ma ok oduogo dalane. Koro in the process Okinyi ma jaduong' gweng'na marito gweng'na ka village iluongo ni Wang'ang'a village Kolo ema onyisa ni nitie ng'ama okwany kama oyud matho pok gi identify anyise ni confirm to kik imule nyanya gi chien ng'e ni ka bo oyweyo to onyisa ni obedo confirm
Samson Dedo ema kwa biro kare, en the well known person, en joanya mag gwen mong'ere kamoro amora. Kaka gima status mare king'iyo oge kamoro amora machwe remo, oge kamoro amora manenogo seto umo piny lo makaka koro inyalo tim, koro ok ing'e nyaka polise koro bima ile mang'iye ne ka otime nade. Just a secondary scene, primary scene neno notimore kamoro biro damp kanyo ting'e most oket e bath yo mana yo moro matin ma ng'at miluwo ma ka ji dhi dala nono koro dhi nyime. To machielo bende e sub county ma Ndhiwa, obila sani ogeng'o ne dichuo moro ma jini 25 e tesendo bila ma Ndhiwa, dichuo ma ichich godo gi weche mag bembo kod weche mag monj ma osebed kimonjo godo ji e ward ma Kwabwayi. Achiegni endo iwacho ni ne homonjo mochwe obambo miyo moro e otieno mane piny Orugudu kawuono ni endi en kaachiel bende kod jowetegi moko 6 ma ne gitimo go tim makochno endo. Ma endi oyangi kod ruoth Makachuth, jalup ruoth Makachuth sub location Lucas Airo mane wuoyo kama. I also reached jok manye okosonegi from the other side, from Nyamos sublocation. Manye nyathimo tongno ni dalagi, and that lady mabe nyo rape or assault no. Kingi yete en ngama kineno kama is a real suspect. Yok nyo nyal jibendo ngeye all over. Nyinge Arafat Ang'wen. Koro through my intelligence, I got where he was. Manye wamake mwalungo police mokawe from my office. Moko are not even reported. Several. Minimo maka kose madonjaga. Iwi ndio mana report ni miningane no timo kama miningane no and they are not reported. To my reported are also men. Policemen man work from the Ndhiwa police station. They know him very well. When reaching him, Arafat umefanya makosa tena. Arafat is known. Kwa mara manager opinion nika ngato otimne makosa. Kataka ngato nyathino bedo defiled. Kataka ngato bedo assaulted. Let him go to the hospital or be treated or just put in form or report the police. The culprit omiwa order to arrest. We take him. We are in to the court. Tokagi duogo chienka ni tulo donje ko kia ne wase wuyo kidala. I can't bar them from talking kaka jogun. I should not stand to be blamed. Jagoro mare urok ma jopur niang' e bade ma kaunti ma Migori Argweng Sadongo opoyo mokalo telo manyien mar kambi rego niang' mar Sony ewi nonro madhi nyime sani mar kuo makari tana 7.55 manyo omiyo omak ji otiji 6 mag kambi no endo. Reporter marwa Migori Jojuma ne gilere wachni. Nondo mar buge mag omenda mag kambino mar Gunyango mar Sony madi mar 4 mar higani ema noyango ne sukari maromo tan 7.55 ni olal e dweno kalwe kod lipot mogol kod jata tije mar kambini Martin Dima ne olero ni lal mar sukari ni ne otimore kae no wuon pok nochako ti kaka jata tije mar kambini mar Sony kalwe kod lipot mar sukari ma bende oseweyo ka jotije mar kambini mar Sony maromo 6 osemaki kod obila kendo ndiko dhogi. Jagoro marwakno mar jopur niang' e kaunti ma Migori Argweng Sadongo wanye gidwaro mondo jogo ma itudo kod lal mar sukari ni okawnegi okang' mar chik. Miyo kane sirikal otimo maber momako jogi, wan gima wadwaro kaka jopur, to wadwaro ni mondo jogi komakgi to kik wegi kaka iweyoga ji. Nikech Kenya ka ji osebedo katimo marach. Kende makogi to ka gigike do to do weyogi negi onge gi makosa. To ka endi yudo ka jopur hinyore nikech sukari mokwalno emomiyo sani endi payment kata chudo mar jopur pod yudo ka dhi dweche 3 kuonde ma nje waseaye. Magi chandruok ma Sony osebedo ka yudo. Omiyo wago erokamano ne jotelo manotimo tijni mondo mi gima kamano timre. Awacho ne sirikal ni gigike do ekwa biro ng'e ni gitiyo tich makare. Kik wegi ka opogore kod kawo ne achije gi okang' mar chik. Adongo wacho ni bende ber ka itim nonro matut ne kambini ka buge mag omenda mag kambini bende inono ka ochakre higni machien mondo adieri koro yangre kaka omenda mag kambini osebed ka itiyo godo. Kendo wagombo ni mondo med tim gi saidi. Nonro med tim kabisa kuonde te e departments te mosebedo ka kelo shida ne kambi mamiyo kambi ok nyal loso ohala. Mar ariyo, auditing onego tim e kambi kama full. Kendo tim mathara. Ekwa biro ng'eyo ni chandruogegi gibiro nade, tang'o makelogi, to jok makelogi pod gitie kambi koso segolgi oko. To jok momakegi wana wacho ni kaka jopur ni kik duokgi e kambi kanyo kendo. Nikech koduokgi
pod biro chalo mana biro puonjo joma moko modong' ni kare tij nyalo tim to kata magi to onge gima tim. Riwruok ni ma jopur niang' wacho negi chich ni lal mar sukari e kambini nyalo bedo ni gima nochakre kinde mokalo ka bende gine gigo eko mosimo kambini mar Sony koro themba. Tend kambini mar Sony lero ni kuo mar sukari masani nonro mare dhi nyime ok omako mana jotije mag kambini mar Sony to kata mokuom jogo eko mok tie kambini. Ne Nyakalondo Maramboi kuke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Matuch e kor gwenge gi James Rabala. Kod jogo manie sekta mar limbe kod ohala e kaunti Mombasa koni thoth magawa kata hotels sanodich kaluwore kod kwan welo mathoth matimo limbe Mombasa to chutho jod bura mawuok e pinje Afrika madhi nyime kod tuke mopogore Mombasa kunendo. Kane oloso nyasi mar mokotaya mar yiend Christmas, apisa maduong' e migawo mar limbe kod ohala Pauline Oginga ne okoni utende kata magawa mathoth sane osechopo kwan atamalo 100 gino makoro kelo yuto kod buonjo ne jogo manie sekta noendo. The nightlife in Mombasa is extremely active. So by the end of the 2 weeks, we are anticipating economically the county must have at least grown in terms of dollars, coolers, whatever currency that the Wananchi has brought home. As we light the Christmas light, remember, be a candle that is lighting other people's candles as well. So I wish you well during this festive season. For those who will be traveling, drive safely. For those who will be celebrating around, don't overspeed. Don't drive carelessly along the road. If you've taken anything, call Uber, call someone to drive you home. Maendi okone sani sani koro giketo temo kata temo gayo wach dhungruok mag nyamburko e chuny boma kalure kod kwan mathoth mag welo ka wego ohala kotelnegi kod John Yegon bende jotend arita mondo mi omere jiwa arita Mombasa. Piem mar tuke noendo gikoni okelo dhano mohewa 3,000 mabiro dhi nyime kod tuke gigo endo e thuolo mar chiegni jumbe 2. We welcome everybody down to Mombasa. We welcome them for Christmas. We have a fantastic theme for this Christmas, which is called the Tribal Safari, where we'll be experiencing all cuisines of Africa to share with our guests. And also we have curated extremely well sought out city tours through the ocean. There's nothing like a city tour through the sea. Not through the walking, but through the sea. You get to see the history of Mombasa and the culture of the people, as well as experience the street food that is Mombasa. I think for the city of Mombasa, what we require the most is more lighting, and as well as just security in general, to ensure that all our guests that are coming in during this period of season, and this during period of celebration, all have a lovely experience of the nightlife and of the day life as well. Kakoro tieko mage kore thond weche manwa kelo ni kakoro keto nigi eyo machuok. Prime Minister machon Raila Amolo Odinga odhiyo makauno ne ndibiro rakore twag gi jochung' ariyo moko magilaro godo lemo mar bedo jakom mar riwruok mar African Union Commission. Jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki osingo ne duol mar governors ni piny owacho biro donjore mar konyo chandruoge ma omako duol noendo. Koda riwruok mar jochiw thieth ma ong'ere ka Kenya Union of Clinical Officers kata KUCO koro dwaro mondo mi owuo oko duol mochung'ne okumba manyien mar SHIF e bwo chenro mar thieth mar SHA. Nye kwaro mo jong mago bende makelo wae giko mag winjo weche manyien mawuok ne kocha gi lakseche gindi wabuture kendo kango chopo sa 12 mar odhiambo ma kero abucha ka kelo ne kendo weche manyien adimba ko kamano kango chopo sa 11 mar odhiambo tabu kelo ne weche manyien go endo e yo machuok. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi James Rabala. Mondo susu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tunumari D*812*784 hash. Kidonda miketona ne weche rage Ramanya gini rama Nyathina gini rama Yaber nyiri gini rama weketa gitingane Ang'o mundo kupachi nyangiera Mondo susu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tunumari D*812*784 hash.
Bed jaloch mar $1,000,000 gi mwandu mag Hotpoint kod LG. E kinde nyasi ni mar sikuku, yud mwandu mag LG manengo gi oyueyo nyaka tamalo 30 e mwandu kaka fridge, washing machines, microwaves, TVs kod soundbars. Nyiew mwandu gi kokalo e dukni mag Hotpoint kata inyalo nyiew mwandu gi kasto ichulo bang'e mano kokalo e mbui. Bende inyalo yudo thuolo mar loyo omenda maromo $1,000,000, wuodh ndalo 2 e piny mar Malaysia kata yudo achiel kuom ute 9 mag home makeovers e gwenge mag Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. LG, life's good. Mondo igeng' tuoche mikelo kod ng'ich ne rabuon, nyanya kod kitungu, tii gi Equation Pro kod Zovec Encante 330SC mawuok Corteva Agriscience. Maramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo.